Aluora kunyiso ni grubu timango samoro ntiere grube oko kacha manyalo kop. Mana dier. Grubo iluongo ni Youth in Climate Action. Wantiere gi youth groups. Sane dhi karibu 30 gi wiye. To magi grube ma rita aluora. Koro ntiere matimo climate education, ntiere moko matimo innovative ways on how to go about waste segregation, ntiere jok matimo awareness. Kadhi e skunde kaka university, nidhi e skunde kaka colleges, ntiere skunde kaka primary gi secondary schools. Nekech gima ne odwa wayudo niya, gimoro amora modwa timo, nyaka wachak ka nyathi tin. To nyako chakre gi puonj. Nekech kata ka wacho wach waste segregation, penjora ka wado wacho e yot. Kaka sana sana Nairobi. Kokel ni kalatas moro miketo ga takataka cha. Be itimo ga segregation ni ma biodegradable magi non biodegradable. Koso iketo gi kanyakla. Koro ka nyathi oneno kitimo mano, wach higni 5, odongo koneno ka odwa itimo ga kamano. By the time ochopo higni 18, en osechako puonjo ni ber timo waste segregation. Koro puonj chakre ka nyathi tin, nekech tim ma ng'ato timo kitimo kawuono kiny to bedo timni. To nyathi koneno po wacho ni mano timwa e ot kae. To ber ka rowere donjo nekech ing'eni rowere ma kiny ne bedi. To kendo rowere ge ma kiny ne bede e leadership ma waneno ka koro moko nya bedo MPs, moko nya bedo governors, moko nya bedo MCS. To ka gibedo MCS ma are environmentally conscious. To nyiso ni kata ka gibedo piny, to gi analyze wach uru bag, wach plastic bags, chupni. To gi analyze from a point of information. Korido ka koro ka gichiwo solution, kata ka gichiwo policies, to gin policies ma dhi serve jo piny maber kabisa. To gi bada tiek go. Ang'e ni gik mang'eny timore. Pinywa ka e Kenya ka. To an gimoro madawach ni ka watemo keto business model into whatever we are doing, to we give it sustainability. Nekech biashara botimo niya odwa loso pesa from that gap. Don't wacho ni uru bage shida. Odhi offer alternative. To alternative nekech odloso pesa gin gik ma sustainable. Ibo yudo kiny to ibo yudo. Koro nyaka walos an enabling environment for both governmental organization, non-governmental organization, and businesses. Makoro gin tiere gi business models ma are able to survive, whether the economy is tough or not. Koro, and dawach ni watem ng'iyo sustainability. Nekech, kata ka wacho kwat county government Nairobi, wacho Siaya, wacho Mombasa. But kok wang'iyo what sustainability. To sustainability yudore sana ka watimo business models. Dongo ng'any bende tiere kar mana kiwacho ni wach taka e ot kacha. Ing'eni taka e ot, iwacho ni wariwo chiemo to wariwo to joma biro kaoge dong koro bony mandoge ero nyathini to nene ot kanyo ka koro plastic ikete jwala mayore. Seche ma gibiro kawo takataka gi be wasepenjre gi gitero gi kanyo. Adiera makende. Kama gitero gi beber. To ka gisetero gi kacha ang'o matimre? Nekech wanya bedo ni watimo segregation e ot. To kama gitero gi gidhi gi nywando gi. Koro nyiso ni iloso koni, tiketho koni. At the end of the day, iketho te. Taparo ni malong'o nyakwaro jong mar mondo mi wapuonj nyithindwa makare.